en gima rach nikech dhano sirikal imiyo ushuru mondo mi orit jopiny. Number one responsibility mar piny owacho moro amora en rito jopiny. To Victor, onge gima rachie ka stend obila kamonego bedne dhano yudie ritruok ma ka ng'ato odhi tipani en e lwet obila en e lwedo maber ema dhano thoe. Malitie moloyo ni thoe gi ok en achiel, giluore ma king'iyo maber to samoro kaka jogi koro ne tim gini bang' nek ma kama timore nogo gi nyang'eng ma gimbe kuma koro giringi gidhiye tamogi. To mae en gima nyiso ni to nitiere maduong' e lwet obila. To nitiere maduong' dhano onge gi yie nikech ma koro medo mieno obila gi chilo mathoth kendo mae koro duoko gi e drawing board. To malit kendo ni neno kaka nyo gitemo geng'o gini iwinja giparo ni dhano masani pod en dhano manentiere 19th century. Sani dhano riek Victor, kineno kaka ne imako gi dhano riek e mbui kae ma ok inyalo wacho gimoro amora ma miriambo tiparo ni jopiny dhi winjo gino kaka iwache ma ok gigo e kogno. Obila be koro nyaka bed mariek kinde mane ikayo obila kikwano mana leke gi kende ni bora in gi leke 32 ni to romo ni bor ing'iyo ni in kong'i kama ibor. Sani koro obila masani nyaka koro kit lony gi kit rieko ma gin godo bende nyaka koro dhi malo nikech yudo ka koro dhano dhi obedo mariek moloyo obila. Jopiny riek moloyo obila. Obila nyaka koro upgrade rieko margi. Kata mana jogo maloso e lo obila be nyaka koro chali gima gibedie gi rieko nikech kaka ken ne kete cha king'iyo kata mana chien kocha ne wan gi bwana momelo ni Philip Alston ma be ndalo moko to kiga mar 2000